Kawadhi nyime kod weche manyien ni nyasi maringo odiochieng' jiwo Lwenje mar kedo ne ratiro mar jofwambo kendo thiro Lwenje ma himogi. Riwruog jochung weche dwaro mondo tudruok makare kind apisas mag arita kod doho mar jiwo demokrasia mar jofwambo. Bende jofwambo dwaro mondo omigi luoro kod lwasi makare mag tayo tijegi ka ijiwogi mondo gichwal tijegi e yono makare. Jafwambo mara Judith Omondi leronwa mathoth. En chenro mane okelo kanyakla jofwambo mar riwore kod jofwambo moko e piny mangima mar kedo gi lwenje mahimo jofwambo. Tiro jogo mabende osedare piny ka odhi e pinje mamoko nikech gigo mane gitimo kata stories mane gindiko kata stories mane gitimo yudo ka koro seche moko gisebedo threatened, ngimagi ok osebedo maber, koro giwuok giringo gidhi e pinje mamoko mondo mi girit ngimagi. Kaluwore gi jagoro maduong' mar riwruok mar jofwambo e pacho ka, e dwe achiel kende maromo jofwambo 20 kedo gi lwenje matudogi kod tije magitimo. Inyalo yudo ka dwe achiel wan ka cases karibu 20 mag jofwambo gi keyo ma osebedo kilao. Kaka odiochieng' manyoro kende wan gi jofwambo karibu 5 manyoro oseluongi gi jochung' ne nonro mag sirkal midendo ni DCI, kendo wan gi jofwambo achiel e kaunti ma Bungoma bende manyoro omonje ode kama oninde gi petrol bomb. Koro yudo ka ndalo 2 kende wan gi cases 6. To mago gin gigo duto mwayudo ywak mag kuom jofwambo gi keyo e pacho mangima. Odiochieng' nyaka yud nitiere jafwambo gi keyo moro mane omonji gi obila, omonji gi josiasa kata omonji gi jomahundu. E nonro mane otim kod jafwambo Chachilo Tieno, mahawo nus mar ji mane otimnegi nonro koni fwambo chal ka gima miriambo kod weche moko ma ok gin adieri wuoki ahinya to e kinde mane piny Kenya ochomie yiero ka mbui otelo ka iluwe kod redio. Ogai mar jomin buche Renson Ngonga ma bende ne ochopo e nyasi no e boma ma Nairobi okoni ochopo kama koro mondo mi duok piny buche ma itudogo jofwambo e doho nyaka gichak chiwo lipode ma otimnegi nonro makare. What I would urge, please report correctly. Don't report for the sake of maybe, I don't know, coverage, I don't know. Report the way it helps. It helps that mwananchi to understand what is happening in our courts. Kata kamano, okoni kaka ogai mar jomin buche, kama ji biro rocho e ratiro mar jofwambo, obiro wuok oko mar neno ni kumo chiu. Investigations into crimes committed against journalists should be undertaken expeditiously and those found culpable should be prosecuted. Therefore, it is paramount that witnesses and whistleblowers are effectively protected and not victimized so as to ensure quality prosecutions are undertaken. Jatatiji mar duol ma ochung' ne jofwambo David Omoyo mane loso e kaunti ma Kisumu okoni giseketo lai magindikie jofwambo ma oroch ratichgi kendo gi ji ma winjo donjnegi. That we have a press freedom violation register, which is part of like evidence that it is tracked, we know the perpetrator and all that. So even if the culture of impunity stops those responsible from being held accountable today, we assure that they will be held accountable. Jogo ma oyang kaka ji makinde mathoth nyayo lwenje makwako jofwambo oriwo jotije piny owacho ahinya to josiasa kod apisa mag arita. Judith Omondi, Ramogi TV.